nyase anyiso party leader ni en ka ginyalo wuok e mar Ruto ne gidhi ka Gachagua nikech gin ariyo kende ma wan godo sani. Moro ma giluongo ni United Opposition mabe onge gima United kacha gi China Gema Gikuyu Embu Meru Akamba Association mane nitie chon cha mane thago jaluo cha emoduogo kendo koro nika ema giloso koro giluoro ni Matiang'i ogwele iye na mok Gema bende no ka bende stead ne party cha okotegna en na Gema koro nyase kwero daktari jakom nyowewa ni wawuogi Ruto ka kiny dwa gola na dhi wa Munyoro mano wacho ni sirkal kolosi to nitiere joma iluongo ni shareholders ma kionge shares to kanyo onge gima yude pi ok kunyni ndaro ok losi minister ok yier muwuok e gweng'u nikech uonge shares. Nyase kwero daktari ni ka gidhi wuoyo gi wa Munyoro to dhi kende an ok adhi to koma wantie ni ka gidhi gi penja na bede achiel kuom migepe moko manyalo gundho sirkal mwadhi loso kanyo tanyalo dhi magiyuda mana ka nasibe to ng'at ma kiny koselos sirkal to dwa gwetho Kenya long tribal lines dhi bedo matek. Point mana akelo jakom nyocha loso party ni motegno e Kenya te sama kiny jowuoyo makombe te wuok kata kuom ranyisi odhi coast te nikech ODM ni kuru motegno kata gidhi Turkana te kata gidhi Masaini kuma nyo jakomo we kata Western nikech Western bende ODM nyo otegno to kodewo oganda nani kanyo an ge problem kendo adhi theko mapok odwaro yudi tiende niya kata ka kiny wadhi e negotiation kaka ODM dwach oganda luo nyaka kuong tel kacha an ng'eno nyuola jaluo Kenya berte president boka dwa chung sani maybe later to sani to oganda luo nani ema gombo no yud gimoro ka kiny wadhi e negotiation magi yie chiwo kombe kia kama Oburu nyome kombe moko ka mane ineno ka Ruto dhi olime Ichaweri bang' dala par osom jadek moko modonje cabinet wuod mang'acho kaka nyithi dala gite en mana Kinyanjui Lini to en mana William Kabogo to en mana Mutai iwinjo jodala gite ok awach ni ODM bende kiny watim kamano to anyalo wacho nadwa joluo mang'eny mokwongo molo kuonde gite nikech wawuoyo dhier makaluo which will take us a lot of time to heal mondo mi jaluo bendo teme ka gima dwa biro machiegni gi joma osedongoregi no oganda luo cha nyaka ting'e malo. Nitiere gimoro nochak ni equalization fund ma bende thothne nodhi north eastern ma bende was challenged gi council of governors kane gitere court kane gidwaro ni gine magi administer pesa chal not national government equalization jane ting'o kuonde machalo Turkana gini Mandera Wajir malo nikech owegi chien mang'eny koro wan bende oganda luo mondo kiny wayud ng'ama ting'o wa level ma koro wadwaro mogo kuyugi dho pod dhi budho but manyalo ting'o wa ni joluo mang'eny nyaka sokacha mabedo cabinet secretaries in key positions mbadi nyo donjonwa e treasury hallelujah kanyo wamor go mabor wadwaro jogewa migepe machala agriculture nikech thoth jothurwa gin jopuro aidha opuro niang' opuro michele opuro rech opuro gik machalo kamago kany kuondego key positions nyaka kiny mi jaluo kato ma ok ki ahinya be wabiro pogo jogewa mabende ose support wa mondo jaluo cha obede ka gima dwa bedo equal gi jowa mamoko nikech jo coast ntiere wach moro Joho